Lagucho menda mar National Government Affirmative Action Fund (NGAF) osedho chenro mar chako gedo mar chiro manyasani ma Oriang e kar chung'od bura ma Karachuonyo kaunti ma Homa Bay madhi muonyo siling milion 29. Chiro ma kamano mabiro ting'o jo ohala mohewo 600 idhi gere bwo dweche 8 kendo geno nitie ni ka otieke to odhi reso jo ohala ma Oriang ma osebedo ka uso e chieng'. Jatend bura ma kaunti ma Homa Bay Dr. Joyce Bensuda mano otelo e nyasi mar chaka yanga gedo mar chiro no okoni odhi bedo chiro mar 4 ma NGAF gere kaunti no kaka yor miyo jo ohala bedo gi lwasi makare mar uso. Market mokwongo agero Ramba market historic. Market mar ariyo agero Ndhiwa ma en Ratanga market. Achaka agero Madhenge Kasipul. Kawuono agero gimiluongo ni Oriang modern market. Market ni odhi ting'o capacity of over 600 traders. Market ni odhi bedo gi worktops of not less than 1.5 meters. Odhi bedo gi double doors. Odhi bedo gi lactating mother's room. Odhi bedo gi fishmongers frying market side. Odhi bedo gi sheds mag mitumba department. Odhi bedo gi jok matimo mandazi. We did a proposal of 30 million. It was tendered at 29 million. It's one of the oldest markets in Homa Bay, South Nyanza. And we're going to look at Manu Kumparo, among we get Chiroka. Chiro ni buro konyo mene because sane ji tuoche ng'eny dend ji. Ka mene uso kama chieng' chamogi, mono gi uso maber. Kindu oseger, Oriang kae manyiche warito mondo ger. Gima duong' wadwaro ni Oriang mondo tingre malo. And achiel kuom gik mane miyo tingre malo en ni kata wabedo kod shade, wabedo kod electricity e kar kae ni mondo mi jowa nyalo timo biashara